Gavana ma Migori oyuore nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga e alap ma wendo Green Stadium. Ni wakubwa wetu ndio wanaleta pombe kwa sababu ya kukula ongo. Nasikitika ya kwamba badala ya kupambana na pombe imewachwa kupambana na watu. Jari oitongi magi kama mokabi yudo thieth bang' kuoto kong'o motimo kwiri Meru. Kunafika wakati tunakuwa na demokrasia tofauti. Wakati huu tuko na kazi ya kufanya kama broad based. Jokanyo mag ODM kod UDA otimo kampen makanyakla ne jachung' mar UDA malaro kom e kar chung' od bura ma Malava. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ogai maduon buch Wiper Kalonzo Musyoka oyuago mosenindo Raila Odinga kaka osiepne mangita, owadgi kendo jakore, kendo mano konyo kedo ne ratich oganda. Kalonzo wacho ni en kaachiel gi Raila ne gikedo ka gimakore karachiel e gero Kenya manigi demokrasia ma joma tindo nyalo biro bede mamor. Omedo ni kata mana etho Raila Odinga pod kelo wi oganda kanyakla, ka bende en kod kaka kido kod time mag oganda Luo mar ywak. Kalonzo kaachiel gi jodongo mawuok e dhood Akamba notero mich mag jamni 150 ne familia mar Jokoginga, ka bang'e ne gidhi limo jaod mosenindo Raila Odinga Mama Aida Odinga kapok ochopo e liend Raila Kang'o ka Jaramogi. Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to, and in fact have literally agitated. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of Maandamano. We resisted, and Kenyans are still resisting bad governance. You can see we have really come. And kwa hivyo we also be driving animals literally. Ile ng'ombe imekuja itapelekwa kwa mguu. Tukifika huko inatungojea mahali, and then tuwapelekee familia as a way of mourning to see Mama Aida, and then from there we'll come out and go to the graveyard, we'll lay our wreaths, and then we'll go back to the homestead. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo okoni sirikal oketo kenge mag neno ni Jo-Kenya manie piny Tanzania obedo kod arita makare e kinde maluoro pod nitie e pinyno, kaluwore kod koko manobedo e kinde yiero magiko ma dwe mokalo. Ka isidhe anga kaka jambetre ma Jo-Scout e pacho ka e nyasi manobagi Roland Camp e boma ma Nairobi. Omolo nolero ni migao mar arita kod mano mochung' ne tudruok e pinje ma oko tudore machiegni kod mbetre mar Kenya e piny Tanzania mar neno ni Jo-Kenya modak e pinyno omi arita. Osingo ni gidhi tudore kod familia mar John Okoth Ogutu, japuonj manyochiel gi magina e piny Tanzania e kinde ng'anyo mar neno ni ratiro oyudore. We do not have any cause for alarm or any reason for any Kenyan in Tanzania or anywhere else to worry about their safety. What we continue to encourage everybody, like we do in this country, is that all of us, the countries, have our rule of law, and there is a respect for rule of law. Whatever it is, if there are any issues, we confine ourselves to what the law allows us to do. In that way, there is no reason for anyone to be worried about anything. Yes, I know there's an unfortunate case of one Kenyan who is a teacher who in the process of all that commotion, lost his life. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there's already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case
is handled in a manner that is respectful. And we will be reaching out to the family. And as I've indicated, we have our Ministry of Foreign Affairs that has that responsibility. So it's just to give them the assurance that we are working on it to be able to sort or resolve the issue. Jiario wito ngimagi kama moka bich ngimagi ni kinda kuruga sumbi kendo yudo thieth bang' madho kong'o motivo kwiri e gweng' ma Magitana e Gembe North e County ma Meru. Wachore na achiel kuom joma nyowito ngimagi ma bende en janyuo kong'ono ne oketo kwiri e kong'ono kane pok omiyo ji momadho. County Commissioner ma Meru Jacob Ouma ogolo siem magen ne ruoth ma gweng'no ma ikoni osebedo kaka omit bilie kendo weyo thuolo jonyuo kong'o. Jopiny oseapisa mag arita kuom yule tich kendo rem kedo kod kong'o ma koro sani okelo tho. Na hii fombe ni wakubwa wetu ndio wanaleta fombe kwa sababu ya kukula ongo. Sasa tunasema hivi, wakuu wetu wakubwa wakuja watuangalilie Ngitana kwa sababu tunaona tunaisa kabisa. Mtu ameajiriwa anapewa shilingi hata ilisikia si hata 200 yote, hata ukimpea 20 anakuambia endelea. Na tumekuja kugundua viongozi wetu, hata ukikuja na sumu ile inaitwa hata ile dawa ya kunyunyizia samba, ukimwambia sika 200 ni kunywa, anaweza kuambia kunywa, hiyo ni shida yako. Nasikitika ya kwamba badala ya kupambana na pombe imewachwa kupambana na watu. Komanda ya polisi, angalia moja kwa moja the police establishment ambayo iko within itoke hapa, mtafute askari mpatie watu ambao wanaweza kusaidia nani? Kusaidia wananchi. Na wale ambao tunasikia na wanatajwa sijui machifu, sijui watu gani ambao wanahusika na hivi vitu wanaokota pesa. Mimi nawahakikishia kwamba wao sasa tutawapa kibali cha kuja wakote hizo pesa, lakini bila nguo ya serikali. Alafu tutafute watu ambao wanaweza kufanyia kitu. Thotho bila pododa ke odima oklongo magi oyangi kod Inspector General Malo Bira Douglas Kanja e kinde mano chiwo ler e nyim kamati mar od bura mochung'ne weche magudi. Oyango ni manata malo 20 kende mago bila e modak e odi manyiso nyadhi kosingo ni gedo magudi mamoko mago bila biro rumo machiegni. The National Police Service has approximately 20,000 institutional housing units across the country against a workforce of about 100,000 police officers. This translates to a deficiency of about 80,000 housing units, meaning that less than half of the officers are accommodated within the existing police housing facilities. Even with shared occupancy, arrangements, only a small proportion of the officers get accommodated in these units, forcing the majority to seek alternative housing, often located several kilometers away from their duty stations. Regrettably, many of these houses have deteriorated due to inadequate maintenance and delayed renovations, adversely affecting the welfare and living standards of officers who occupy them. Moving forward, we have the service has submitted a proposal for the construction of 18,662 institutional houses that primarily that is within Nairobi, an additional 547 units which are currently constructed in Nairobi. This will ease the housing issues within Nairobi that has affected the output of the police, especially in the service delivery. Additionally, Chair, 480 housing units across the country are currently stalled, and the State Department of Housing has initiated the advertisement of the new construction. However, houses stalled? 480. 480? Yes. Within just KPS? Yes. Okay. We are proposing that, given the fact that the repairs and the state of this housing is of a serious concern, we propose that the service retains the contribution to support the maintenance of expansion of offices if this is allowed, because this is where the
the wearer of the shoe knows. Governors mapacho ka koro dwaro mondo mi piny owacho okato medo omenda michwalo ne sekta ma thieth e pacho ka. Mairi no yangi e kinde romo mar riwruok mar governors e boma ma Mombasa. Governors gi pod nitiere rem maduong' e sekta ma thieth manyaka koro ni to bende gikwayo mondo mi orit chike mag okuma mag thieth mag SHA mondo mi counties obed ka yudo omenda mar thieth kochopo tarik 9 ma ok olewo. In counties, you realize, Your Excellencies, as a result of the withdrawal of USZ government, so many of the programs were actually cut short midway. What is it? What is the effect of the same in terms of running health function at the county? And what is it that you're supposed to do moving forward so that even the gains that have been for the last 12 years then are not lost as a result of this cut-off? Of course, now we no longer have financing at a number of donors are pulling away. USAID, Danida is more or less on its goodbye stages, and we need to be able to now start thinking as a county team on the issue of locking out our staff from SHA claims by 9th. We will not remit less money for SHA simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick. If there's a way we can tell our people don't get sick during this period, then that will be easy. But diseases are there all the time. So why this discrimination? Nye Kenya Helen Obiri gi Sharon Lokedi oyangi kaka joloch mag World Marathon Major Series gin kachiel gi nyar Ethiopia Tigis Assefa. Jong'wech adekgo duto nosekuno point 41 e piem 7 mag ng'we kinda higa ni. Motelo ne piem mag New York Marathon ndalo 4 mokalo, Assefa ema noyudo telo gi point 41. Obiri noloyo piem makamano moyudo point 25 ka Lokedi notieko e thuolo mar 2 gi point 16. Jong'wech adekgo moro ka moro omiyo omenda maromo milion 3.5 ka korka jok machuo Sebastian Sawi mar Kenya ema obedo jaloch kendo yudo milion 6.7. World Major Marathon iyudo mana gi jong'wech matieko marathon e thuolo 5 mokwongo. Erokamano kuom thuolo mari Nyakaramogi, magi weche manyien maka gi kacha mane waikonu. Watudore kendo saa 1 ka wabro kelonu mamoko manyien mawuok e kor gwenge kochopo saa 1 e chenro mar Ang'ich Welo kendo saa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.